capital en emorito sako, en ye mwandu mar sako. Tiende ni ko bedo ni members nyalo golo the other part mar contribution mangina badhi wacho bange, to ma en okuwuogi kore ne modongo rito sako kaka ochungo sako. Emomiyo kowuogi. To nitiere the other side, koro mai mar kungo. Kaluore abro kungo kaluore gi ma ango kako fuku na chalo miluongo ni deposits. Koro deposits kae embo bedo guided gi the bylaws kendo obro nyiso jakanyo no mar sako ni the minimum matin mogik mowinjo bed ni chiwo en pesa maromo kama e dwe ka dwe. Koro mabe ok ochung amount achiel. Iyudo ka kuonde moko kaluore gi duong' ma sako, kaluore gi kaka sako chalo, onyalo bedo siling 1,000, onyalo bedo siling 500, onyalo bedo siling 5,000, ma luore gi kaka sako oloso bylaws ne, ma bylaw ni biloso gi members wego no mag sako ema approve gima gidwaro ni mondo obed kanyo. Ka olose wijo kanyo, gi jok mage manyalo riwre kod sakos machalo kamagi? Onyalo bedo jal ma ondiki